Oyawre nyakore Mogajwang kamoro moro maintiere saa 2:15 mar okinyi ma kawuono watimo mos kuom chako chenro modeko matin nikech mago mane ok wanyal geng'o. Kata kamano ogoni erokamano kuom bedo kodwa kinde ka kinde. Erokamano ne jo-Kisumu manyocha orwakowa maber ahinya kane wabedo gi tilo mokwongo mar kaka wanene kawan winam. Wadok ni machiegni weche thoth maber wabro goye mbaka okinyi ma kawuono. Machiegni an iluonga ni Victor Tino Makajuma. Akawo thuolo mar rwako panel mar kaka wanene okinyi ma kawuono. Wecha kod Governor Mogi kod portfolio. Governor oyawre kendo mosi nyikora Mogajwang. Oyawre ahinya Victor. Erokamano. Erokamano ahinya. Amoso nyikora Mogajwang ni oyawre uru kamoro amora ma uchiewe okinyi ma kawuono mana kaka isewacho ni beto odwa deko matin. Kaluwore gi achiel ariyo adek ma pod ok wanyal geng'o but Nyasaye omiyowa ngima kendo wantiere kae mondo mi walidhie wach. Erokamano. Ka ok ikalo taparo ni pod en apuoch gi pak Victor ne jo-Kisumu manyocha ne orwakowa kendo chopie e town hall meeting manyocha ne wan godo kwagoye kodgi mbaka kendo king'iyo dhano pod puoyo twak manyocha godo. Seche gogo bende yie mondo achiw ni pod en puoch gi pak ne nyakwar Peres Ken Muga kuom nyasi manyocha ne wabedo godo kanyocha ne olimo jokaoche gi Benta Auma. Ing'eyo ni Ken Muga no sini abiro nyisi ni nitiere dhano eka nitiere dhana. Koro Ken Muga dhano. Dhano bende itimo nende mana ka pod ngima. Ken Muga no dhano. Erokamano miyo en puoch gi pak kendo wageno ni Nyasaye biro tayogi ka gidhi nyime mana kaka njane gisechake no eyo makare. Erokamano. Erokamano ahinya. Ang'eni sani koro winjo maber ahinya ka en Seychelles kocha. Erokamano. Echa ni usheli kosa ne Unguja makocha. Omocha ni Unguja. Okay, erokamano ahinya. Kanyakla kod Eric Oduor ma en jagoro mar KUJ jafwambo gi keyo matuklu Wuoda Lego Karuoth. Wuoda Lego yawore. Erokamano Victor. Erokamano ahinya. Moro biro e chenro ma kawuono. Kendo aparo ni mana kama ogweno weno ni nyaka waket wach puoch gi pak ni Ken Muga to gi minot. Mak mana ni nyaka koro wanyise ni countdown osechako. Wasechako kwane maka dweche moko chopo to wabo penje ni to chal nade. Okay. To sani dwanyalo moize ni puoch gi pak. Okay. Kare gin koth nochi Nairobi ka. Okang'eni ni Seychelles kocha be koth chwe sini oyawore. Gima SG wacho no Kisungu iluongo ni Rapid Results Initiative. RRI. Mano tool mitiyo godo to assess efficiency. Wadwaro rai. Koro keto jakwar Peres matek. Oyawre biro. Erokamano mokwongo wa mosi nyikwara Mogajwang kamoro amora ma gintie okinyi ma kawuono kama ginenowa kama giwinjowa to gi team earphone bende ma winjowa giwuondore ni gine tich lakini chunygi duto giketo e chenro marwa masani joma nenowa e live Facebook live YouTube gi platform mora amora ma iyude Ramogi TV kod Ramogi Radio. Okinyi majaber ma wabende wagoyo ni Nyasaye erokamano nikech omiyowa kinde mar duogo go mbaka gi jowetewa kanyo wan Kisumu nyi neno kit mbaka manye wagoyo. Nyi koni wadhi skiza ground. Wadhi skiza ground. To gimanye wa skiza ground omiwa direction maber. Aparo ni en puoch gi pak ne ji duto manobiro manokawo kindegi nikech nwakonegi ni saa 1 nyaka saa 4 to nikech mit mar mbaka to nikech gi thuolo mane nitie ni neno kwago mbaka nyaka saa 5 kinyi ma ji oyudo thuolo mar loso kata bede ni nitie jomoko ma bende no koyudo nafas maber lakini wan kod geno ni kawachak wadok to wabro mido ji nafas kendo mana maber chuth mar mondo gilo nikech chenro wani ng'enyne VOJ gik ma wawacho gi elo jopiny. Ting'e ni ber bende kilose lo ng'ato to samoro bende idhi betie kode tiwinje ni to en ang'o madhi mbele. Ok ni koro wabiro ing'e ni studio wani wacho ga ni en gi air condition. Rwakruok bende warwakore maler. Koro sama wan ka bende samore nyapore nwa wacho gimoro to kara jopiny wacho mopogre kaka gineno opogre kaka wanene momiyo chenro mar wuotho
e gwengewa ka wawinjo jopiny ok ogik ni nyo wadhi Kisumo kende to watieko chenro nitie mar Aria kendo machiegni wabro wacho ne gini wabro bedo kanye mondo wabend wawinjige pachgi obed Eldoret obed Nakuru obed gweno Mombasa jakwadhi bro to boa oya lwengi Kiswahili nikech mondo kikapanga Mombasa to kwa chopo to ambulance mi manyo ni lewi obia paro jaturgi Ken Muga jaturgi governor manodhi Mombasa komanyo wadgi nodongo ni atafuta nyumba ya odongo usimne udi maglote nikare odongo mera nikare jamwandu ne odongo jamoko koro chenro nitie malach wabro tudrege jowa mondo wawinjgie mondo wamigi nafas gi bende mondo gine to mar ariyo ang'eni kapok wene jowetnagi yiena mondo achiwe puochgi pak ne the Duke of Rarieda sani luongo ni Dr. Joseph Onditi Ageyo. Jo Ageyo en achiel kuom jogo manwachako godo chenro. Yes. Naka pod wane nyaka londo kacha. Kakoro kendo miwa wana fas wabire TV ka bende ubiro ware rekode kapo koro nyo ng'ado ndara. Odoke chunyu boma ni koni. Udwa bor na ahinya gi gik matimore town. Koro en puoch makende ne laktar. Jo Ageyo nyo puodhe kaka laktar mar weche mag media wadi koro sani en gilony mar Aria ma sani koro nego bedo nani ka giwadhi ka gimwamo kone to amanye wagone simo to medo ng'ado rieko en puoch mathoth kabisa. Jo Ageyo ni aseng'e higni mang'eny apani makwongo winje naja secondary school nwasomo gi watne moro to kawachako journalism club mar Amba secondary school to wacho nwa ni nitie watne moro matie media chieng' moro nokelnwa mondo puonjwa kaka gik media dhi mano napani higa mar kok 98 to 99 emane awinje mokwongo koro nas bedo ka Jo Ageyo ni enanga kechngeni ndalo cha bende TV nok ne mang'eny ahinya to kata kani nene to nen KBC koro en TV Citizen gregede pod jok ne mang'eny koro kanye mana chako nene weche mag Jo Ageyo ma kanyo koro tiagore ma koro chopo kuma koro ikon osome nyaka no school ahead en puoch gi paka nyaka kendo miwa mijinga pana bende koro nyaka kaskori nyaka kaskora so en puoch ma gende ke jo winjo chenro ni kata bed ni no se ng'ado en kocha to wuok tich ka wuok tich nyaka winjo chenro to ka en kumo nyane ne TV bende nyaka nene koro en puoch gi paka ahinya the Duke of Rarieda wamor kendo wamor ahinya kama ichopeno edo chenro makaka onene Dr. Jo Ageyo Onditi wuod Rarieda wagoni ni congratulations kuom ng'ao pa ofwambo gi keyo malo kabisa kuom okang' manyo kaw mar dhi ali kendo sidhi ayanga e mbalariany mar Eastern University ichopo kang' kendo en puonj ma bende chiwo ne joma ni chien kaka wan gini ni kanye kama jonego beni koro dhiye sini ang'eni isetiyo kod Jo Ageyo mana mapiyo piyo ang'eni sa to ringo mang'eny ahinya to nyakwadhial jowetewa jokama nyakwadhial Jo Ageyo en wuoyi mwageno kuome ahinya kendo mana ka Asini Abonyo wacho an achako winje chon diere ma pod nolendo KBC manyaka kendo chopo kamoko kendo chako bedo jatenda watiyo kode kama sani entiere cha taparo man en ranyisi maduong' kuom jofwambo ni nyaka jitiegre onge giko kata ka nise chake lakini dhia nyaka kama kuro Jo Ageyo chopeno mondo wan bende ng'eni kama osebedo laktar no nyiso ni koro osemiye teko nikech sama wuogi miye gano mi the power to read koro osemiye teko mondo en bende otieg jomoko mondo jomoko masani bende donje e weche mag fwambo gi bende koro donje mondo koro oyudie puonj kuome nikech sani koro osepuodhe bo miye teko mar puonjo kendo share gik mo ong'eyo e weche mag fwambo gi koro mano en puoch gi paka ahinya kuom Jo Uyoma kendo waparo ni mani timo gima ber iting'o nyingwa malo kendo iting'o nying fwambo gi keyo malo nikech mano e kaka wasebedo ka watemo tiego jowa madonjo e industry e weche mag fwambo mondo kik ibed ni ka niseyudo tiegruok mokwongo kata first degree ati koro iparo ni kanyo e giko oyo Jo Ageyo oseng'iso ranyisi ni gigi nyalore
Erokamano. Governor. Aparo ni en puoch gi pak mana kaka jowetega osewache ne joageyo nikech sama achiel kuom jofwambo chopie rang'iny mochopieno to nyiso ni lony makare medore e sekta mar fwambo nikech nitiere seche moko weche moko machuno ka koro tek to wamanyie samoro jok man gi lony moro maloyo kiwango ma joma ng'eny ni godo. Koro aparo ni mano miyowa thuolo maber ni samoro nitiere rieko gi paro moko ma kidwa ng'adi to be wayude mana within jofwambo ka. Seche moko ineno ka losoga ojalosoga budho moko tino ka samoro chuno ni wasumo jok mamoko. Ang'amo ni wacho ni budho marati. No, ingene buterach. Yalan biero. Awo jok mako pango budho to yalan ingene ing'iyo ma ibut ang'iyo to gari lokore sa adi. Iwa ema chiegni kuma jobeti. Kamoro moro midhie gi yalan. Meni nitiere kaka buto tenore. Lakini bang but cha kabut podi to koro kama jok machalo senior joageyo birie. Gimoro achiel mahero kuom joageyo mane ok inyal ng'eyo kuome from joageyo en ni humility mar jo kata seche mani neno timo tegruok ni to kata jok mosetiyo kode machiegni ok inyal ng'eyo. En ng'at ma humility che wachna go gidhoduo obolore. Yes, obolore nikech en ng'ama kata kiromo godo e magawa kanyo budho to samoro bok inyal ng'eyo ni senior joageyo man ka. Ibiro yude mana samoro gi laptop mare kanyo ko timo gige go en kanyo to bende koro aparo ni bolruok mantiere kuome no en achiel kuom bende gik ma bende wanyalo lan. Samoro yudo jafwambo moro matin ma bende samoro koka no ochako lakini ji onge yweyo mana kaka ni neno mana kaka ni neno padiricha kaka bishop ne wache. Koro kare nyalo bedo gi tiegruok gi lony to gi lemo ma bende ji ni godo gi to pod ji bedo gi yweyo kama intie ma ok iromo ji. Koro aparo ni en puoch gi pak mana kaka iwache no. Erokamano. Nyakwara Mugai Ajwang' puoch gi pak ang'eyo ni wabiro dhi pidho yien kendo senior Jay Bonyo. Nyaka wapidho. Nyaka wadhi Kajiado pidho yien kendo Eric Oduor onyako manyara wila gi joma moko bende. Udwa dhi pidho yien. No nyaka wadhi wapidh yien Kajiado. Joageyo Dr. Joageyo. Bas. Dr. Joageyo. Nyaka wapidh yien kendo. Ka kamano Nyakwara Mugai Ajwang' paw fwambo gi keyo e piny luo geno neno lokruok mar ria tarik 20 dwe mar 11 higani ma lure koda paro gi okang' mane okaw kod mo kuom jofwambo gi keyo mawuok e piny duo gi jolony weche mag PR kod weche mag tudruok manyocho bedo kanyakla mar neno ni to ere kaka jolony nyalo bedo gi duol moro ma ginyalo dhiro godo ajenda margi. Gikone koro nyasi ma kamano koro chiegni chakore tarik 20 dwe mar 11 higani. Senior ma pod en mana kongwa okodo mere kongwa nitiere budho mara tipo kaka governor wacho ni ijapang budho mara tipo un gi SG kachiel kod jakom Amimo Festus Udawasi wan gi budho budho koro sechopo. Yes. Apa ni higni 2 mokalo mana e kambi mar Royal Media Service ka nyalo paro kane wabet kodi piny to gi Luke Awich mano gai ma fake to wago mbaka to wapenjore ni wan kaka jofwambo tijwa mar fwambo ni jofwambo ma joluo wa onge ga put moro mwabetie kanyakla mwagoye mbaka to mbaka mar dongruok marwa to tok go mbaka no ne waneno ni wabedie gi jowetewa mamoko bende wagoye godo mbaka waneno to bende ma en paro ma wanyalo dhi godo kamoro. To en paro manoyudo rwak makende kuom jowetewa mang'eny mane waketo kenge mar chako gimiluongo ni jofwambo Welfare Association. Ma en riwruok mar jofwambo duto ma joluo manie piny Kenya ka. To gimomiyo nwachake kwang'iyo ni tok fwambo kata sama ine fwambo to bende idongori kaka in. Koso in ichiew titiyo tidoke ot to mane kaka en. Adira makende VOJ en ni ng'eny wa jofwambo tok ka wasega tieko tijwani to ngima wa ok bedie maber ahinya. Koro mage gik mane wang'eyo wakoni tang'o giri madwa tim
mademewa jofuambo teko mar tok tijwa mar fuambo ni to bende wanie gi gimoro mwaketo mibro bet piny ting'yo tikoni ndalo mana fuambo na timo achiel ariyo adek mae momiyo nwachako gimiluongo ni jofuambo welfare association ma wawacho ni en fuambo to gi dongruok nikech ok inya fuamba higni giduto tionge maendeleo dala ionge kata kumbani moro ionge kata gi nyaplodi moro ionge kata gi odi moro ionge kata mna gi nyange maderingo gotoke ka so mae momiyo nwa bet piny kete nyalo paro kanwa go mbaka ne ahinya mwa luongo jowete wa mwa bet godo piny ma wawinjore ni nitiere dwaro mar jofuambo mojolo nikech king'iyo jowete wa malakteche gin godo king'iyo jowete wa mokinde gin godo king'iyo wa jowete matiyo weche mag accounting gin godo king'iyo jok manitiere engineering gin godo so jolony duto makaluo niga put gi moro magi goe mbaka gi makata ka nitiere nafase mag yudo tije kata dongruok ni koro tich owuok kamoro to mane magi dhie to gikoni an gi nafas maka ere ng'ama dwaro kata ere ng'ama ong'e ng'ato wane fuambo ka watudore gi jotelo mang'eny to samore go mbaka gi jotelo go to ginyisi kit nafase kata mna mag tije kata mna oraka magin godo gi to ka wane aputa enano to wanyako ni nya wuotho kama kata ka kore en Lang'ata to mheshimiwa Malang'ata Felix Kodhe Odiwuor Jalas owacho ni ene gi basari mokadek jowete ng'ama dwa miye ng'ama nigi ng'ato madwaro gini so nwang'eyo ni ma en aput kendo nafas maber mar mondo jofuambo bedo godo piny to ruo wigi to gipare weche mag dongruok emomiyo nwachake to wasebedo gi higni 2 mwagoyo kenge mopogore bagni gi tungni osebetie nitie jomose wacho kaka ideni gigi rachwa joluo en ni samoro idwa cham kata gima onge jo wacho ni ochamo mawa bendo sebeti cham go mawa nikech ing'eni gimigole pesa jomoko dwa gadi kagolo pesa na kawuono kata obed mna siling 300 to kinya dwa no selokore siling 1300 timi ya chame moko dwa ng'iyo ni to kwa kete agulu achiel to gibedo mang'eny kata kidhi many kode plot to koro plode ni nie nyingo wate so mago bendo sebede tungni to kosemono wa go atwa makoro wagoyo mochopo kuma koro chieng' tich ang'wen tarik 20 kochakore sa 12 midhiambo ok magawa mora magawa miluongo ni Serena e chuny boma ma Nairobi ka koro wadhi timo gimiluongo ni wadhi chake ayanga waluongo jotelo mopogore waluongo jofuambo wete wa mopogore mondo wabed piny walonch gini to wamiel wachiem joma jonyuka bendo madhie nyuka nikech en nyasi to we agoero kamana ahinya ne chairman marwa Festus Amimo Wudawasi mosebedo katayowa to gine bende kaka jakeno marwa to gi Winnie Miseda to gi Gloria Odhiambo mabende en jagoro marwa to gi Luka Wich to gi El Seba mabende jalup jagoro to kata mana SG ni ing'eni waluonge gi lemo ariyo machwe e fuambo ka en SG to bende ne patron marwa mar jofuambo welfare association koro gisetawa maber to an bende ageni ng'ato bro bedo to molongo wach ni teten gi lehuma hata ane ruodh goro mar jofuambo koro wasetiyo matek e higni 2 mondo wakel jowa wigi kanyakla mondo tich ang'wen koro wachak wuodhni ayanga to penjo mabende naneno ka ji penjo mang'eny ni to bende jok mo jofuambo orwake oyo ma patron okoni wakuongo wawene jokanyo monde to moro bende bro bedi e Disemba kanyo makoro bro yawonwa budha lego koluongowa mondo koro warwake kom mar patron homecoming mar patron ma jofuambo erokamano jakaruoth osebedo wuoth mayot ahinya mana kaka senior Jay Bonyo osetimo pime to kata kamano wan kama ber nikech rieko gi kaka osebedo kukonyowa e tayo aputwa matin ni kokalo kuom duond jakom Festus Amimo gi team members mamoko bende erokamano jakaluo
Jakaluo. Okay. Nyalo miyo jogo manena ka wuok kaluo jongo wodwa ni noseringo. Ka ine TV to koro kwedowa. Kwedowa kiawa koro jakaruo. Erokamano miyo gima osetimore no ne wachako go mbaka ni chon karibu higni 3 mokalo gi Jay Bonyo kanyo to ere kaka wanyalo neno loso aput moro marwa mar jofwambo makaluo mondo wane kaka wanyalo konyore nikech kom mabete mar goro ni aneno ka wane gi tieng' jiriyo mag jofwambo. Nitiere jofwambo ma nyawacho ni gin go sara maber kendo gitie ute fwambo mabeyo kendo dwe korumo to giyudo sara. To wan gi jofwambo ma gorak ma gima kinyi kia. Kitie kawuono gima nyalo timore kinyi kia nikech samoro ido ka jofwambo lweny mosebedo kwago ido ka ogoni simu ni wadwa mi tich kawuono. To kiny kochopo tengisen kikibi tich nikech en rak moro mar ndalariyo en rak moro ma ka nafaso yudre koro ko imanyi. Koro ne wajo ni ere kaka wanyalo kelo jofwambo gi duto kanyakla mondo wane kaka wanyalo konyore. Jogo man gi nafas ma nyalo konyo jawadgi ine kaka inyalo ywayo nyawadu man pinja bendo idh malo mondo ka chieng' moro waborita nikech ni wadonje tij fwambo ka pod watindo to waneno ka koro higni bende chako songo. Wadwaro ni chieng' moro sama koro waritaya sama na bet alego kacha takao kata andika moro tariembo takala dhi kowak adhi moso Bonyo to wago kode mbaka kwa paro kama nene kaka ne owuoyo kaka wanene. Mano ema omiyo no wacho ni wabeduru karachiel mondo sama in gi yuto masani kiyudo 3 chamariyo to kana achiel. To waseneno ka ogendni moko timo kamano nikech koma ni bende iluonga kuonde mang'eny ni bi konywa to kendo asebedo ka konyo kata wiga 2 mokalo ncha dhi akonyo jomurang'a gimene giloso gimoro kamae. Koro ineno ka ogendni moko noseneno chon kendo ineno ka gibudho maber kendo gichopo kuom jotelo ma nafasi moyudorego. Ineno ka jotelo nyisogi ni nafasi moro oyudore kae neuru kaka unyalo konyoru gi nafasi ni mondo une kaka nafasi gi nyalo konyou. Mano kotimore tineno ka koro generation mabiro biro bang' yudo ka nuse set base nikech sani wachako en ot mwachako gero to an gadiera ni onego bed ni sama koro wawuok nafasi gi to ng'ato paro ni to ndalo mane une nafasi go ne utimang'o nikech yudo ka at the national level yudo ka onagi emomako kombe madongo mag fwambo kae. Nego wane kaka wanyalo tiyo gi nafasi mwamako madongo e fwambo kae mondo nafasi gi okony jowa. Mano e kaka telo nego bed ni konyo oganda mondo kikibed ni ka kiny tich orumo isewuok to koro en guonyruok to gi ywak. Inyalo paro ni to ere kaka jowadwa nyalo konya to sani ko wariwore sama pod in gi teko nikech union wacho ni ber ka iloso mwandu diere ma in gi teko. Ka bo chopo sama koro teko serumo to koro iyudo mwandu mani loso chon ka gima ni kano wacho ni kiyudo 3 tikana 1 tichama 2 koro sama teko ni udok pincha koro achiel mani kano cha yudo koro achiel mani kano cha konyi. Emomiyo kata mana puonjruok be nitie gima iluongo ni puonjruok ma dho ngere wacho ni mentorship. Onego bed ni sama bende waromo to wayudo kaka wanyalo somo gigo ma jogo manotelonwa ne timo kendo gi rieko ma gin go ginyalo konyowa gi paro. Koro mano emomiyo ne wakelo jofwambo kaachiel waloso jofwambo welfare association. To wan gi geno ne en ot ma wasegero kendo osechako chung' kendo wabro goye ne tado kendo wabro keto ne tiles bobed ot ma kidonje tiyudo ka in comfortable ineno ka in gi hope nikech ka in kendi tiyudo ka samoro hope no bede lal to sami biro kaka ne Fredo wacho ni samoro wanyalo Alan obiero to gi Bonyo ka loso budho to gima ni e buti kia tiyudo ka kusoro sama ubudho ibet kanyo Bonyo bet kanyo jofwambo go bet wal konyere gi pari do kata stress moro banego jafwambo cha bende rumo nikech sama bet wago mbaka ngado nya sama ugo mbaka bu nyiero no timedo ndalo moko higi mondo no bede ne dak. Koro mago imo ang'eyo kaka wanyalo also konyo jofwambo ma samoro tiyo e very difficult environment. Koro sama romo kata godhiambo kwago mbaka kwa madho nyuka kata bed chai kata bed pi modho to wakonyore gi paro kendo wago mbaka kendo wanyiero to mano bende golo stress ma samoro hinyo ji e pacho kae. Koro mogik en ni kochopo tek 20 ma en chieng' tich ang'wen jofwambo duto ma gin members
waromo e magawa mar Sereno, wakuoth kanyo, wago mbaka, wane kaka onyalo konyore e weche mag dongruok. Maka chieng' moro iwe tich mar fwambo ni, tiyudo ka nitiere fallback kama inyalo ringe, iwache ni gira moro nakano ka, rombo na moro nakano ka, rombo ni osenyuol, nene rombo achiel, sani gisechopo rombo 5, wakaw achiel mondo ane kaka nyalo konya, nikech wacho ni giri ma ywe ichilo, wacho ni rombo na manakano chachiel cha to gichopo rombe 5, we akaw achiel ni mondo ywe na chilo man go sani. Erokamano, wach magi mokalo tado wadhi koyo tarik 20 kendo ot wadhi lango iye maber ndi. Jarieko moro nowacho ni ka wariwre kanyakla gik mabeyo biro timore. When we come together, great things happen. Governor riwruok e teko, joluo nogo ngero kawacho kamano. Ma en kinde ma jofwambo gi keyo mawuok e piny luo bedo gi aput margi mar ng'iyo kaka ginyalo dongore kanyakla. En okang' mokwongo tik e paw fwambo gi keyo e piny luo. Inyalo wacho ang'o? Erokamano ahinya Victor. Aparo ni mokwongo en puoch gi pak ne jogo duto mane wamiyo ting' mar telonwa e wach ni mondo mi wabed ni wachopo kama koro wadhi betie ma dhano nyalo bedie mondo goye mbaka, nikech kane ochakore kaka paro mane wuokie mbui, anyalo paro ka un gi Jay kacha, Festus Amimo, to bende gi SG ma bende usetiye tich makarie. En ni lek mar gini en ni fwambo ok en fwadhruok, fwambo ok en mibadhi, ok en mifwadhi. Kuom thuolo malach jofwambo nosebed ka ineno ka gima gin jo mifwadhi. Ma samoro ka ng'ato dhi kama mjumbe oluonge press conference moro, eka koro ang'o manye kaka onyalo fwadhore bang'e to kacha, to kata mana bang' tich. Nikech wasebedo gi jofwambo mathoth motelonwa. Juma mabiro abiro yude thuolo mar goye mbaka gi Jack Oyu Sylvester, the People's Bench kocha. Ing'eyo ni Jack gini king'iyo jogo manotelonwa yore mag fwambo, koro iluwo gi gageyo gini kacha, king'iyo to ginie gi history malach, to magi nitiere gik ma samoro ne ok oyudie thuolo mar neno ni to ere kaka wanyalo dhi mbele kaka oganda mar jofwambo. Mi samoro nying mar fwambo ni ne ok odwa yudie luor mowinjore godo. Koro sani ka welfare makama temo sonwa dignity nekech king'iyo man kaka iwacho no kinde ntiere kaka gigoyie mbaka gi giwegi, king'iyo jogo lakteche ntiere kaka goyie mbaka gi giwegi. Omiyo en wach maberie ni wan kaka jofwambo bende koro wayudie thuolo ma wanyalo goyie mbaka, to bende wang'iye weche moko mag investment, mana kaka iwinjo Jay wache ni ngima ma kiny chalo nadie. Ike jofwambo nodong' gima ng'at ka ng'ato chung' kien, to mana gima iwinjo ka SG wacho katieko ni e sekta wa mar fwambo ni yuto pogore. Ntiere ng'at ma samoro nigi figa moro kata omenda moro ma mare lach, unyalo bedo ni utiye od fwambo achiel to gigi opogore. Bende ntiere ute moko mag fwambo ahinya king'iyo ma waluongo ni community stations, ma samoro yudo ka yuto margi tin. Yudo ka samoro jofwambo man kuondego ni e ngima moro ma samoro betie matek, to yudo ka koro mae en gima kelo platform achiel ma koro jofwambo bire e platform achiel ma koro okodewo to ng'ani tiye media house mane, okodewo to ng'ani nochako tich karang'o, to okodewo no sache romo nade. Wabedie platform ma koro ng'iyo to dongruok mar jofwambo, weche ma samoro iwinjo SG wacho cham, ma samoro weche mag dang'ni mag paro ji nyalo betie godo. Ere kaka dhano nyalo goyie mbaka wan kaka jofwambo wawegi mondo mi wang'ini to dongruok wanyalo chalo nade. Omiyo en puoch gi pak kopogore gi samoro kado manyalo biro bedo ni dhipo to kacha mana kaka na ineno invitation no kende chalo. SG tich maler. Kado no dhipo to kopogore gi kado bende samoro gi miel bende mwabiro mielie, to samoro imiele king'eyo ni odiochieng' makiny jobiro chalo nade. Erokamano. Miel kwa dikore. Imiel king'eni mbele bes. Mbele beso mbele pek. Mbele lungo. Wachiem chuth mbele longo. Mbele lungo. Okay. Ma kende kama wache ni wamiel kwa ng'eni mbele beto. Kinde duto wacho ga ni chiem chuth kech mbele kia kaka chalo. Erokamano ahinya. Ing'eni kalam ma jafwambo ting'o gi notebook ma en go, gi tur fuong' ma en go e lwete, kata mana kamera ma en go, en tool manyalo loko piny nyakore Mogajwang'. Ok gima yot ahinya. Ma emomiyo king'iyo rang'iny mar kitelo mar piny, jofwambo gi keyo ni thuolo mar namba 4 gin rameny mamenyo kaka piny ringo, ka gimiyo jopiny weche mopogore opogore. Jaluo wacho ni ng'amo golo dok e iti en ng'amo konyi. Kuom mano akwayo jofwambo gi keyo wetena ni tarik 20 dwe mar 11 ni orade sama chon
mano Serena Hotel Nairobi ka. Giwelo mamoko bende modhial mabende wagwelo kadi gin go wakwayo ni chieng'o no chopuru bang' ka jatend piny be osetieko twak mar bunge kacha to koro waloko tanga wan mana Serena kanyo mane wer machieng'o no bende wabro wero cameras duto notebooks te nitie cameras nitie kaachiel kod microphones te nitiere nyakwayo Gajwang' pod waiko ni mathoth wabro dhi nyime kod temo ng'isou ni to ang'o ma wasetimo tang'o mwachano timo kuom duto en mana ketendo Jehova Nyasaye ni mondo telwa e wuodho manyien mar yawo wang' jofwambo gi keyo mawuok e piny Luo. Wadhi kuotho gi dhowa kacha dongere biro bedo matin kayath mipimo ne jatuo. Kisungu en mani atot please. Kisumu mano kende kisungu. Kisungu biro bedo mana mar menu mar chiemo mar chiemo no. To chakinuo ni chieng'no bende mwadwa ng'eyo ni ng'ama ni kodwa kaka jofwambo. Okay. Ng'amogeno kaka jofwambo. Uluongi to kichope bende wabro ng'ie ang'e. Wabong'e ni nosiepuwa kata ok nosiepuwa. Imbe samoro nyalo biro luongowa ka ok ichopo to wan bende ndiye kaka wabiro ywadi. Victor kochopo odiochieng'no. Beda kawo thuolo mar goyo kamano ne jowa tema osebedo ka wuotho kodwa nyaka ne wachake e yore mopogore opogore mar konyo ng'ado rieko gi weche mag konyruok mamoko bende ma otego riwruok mar jofwambo gi keyo mawuok e piny Luo ma bedo aput mokwongo tik ne pok obetie nyakwayo Gajwang' ma dhi bedo gima sigana. Koro jofwambo wetena ma pok odonjo kendo riwore kodwa kawo thuolo mari mondo ine kaka inyalo manyowa mondo mi wabeduru kanyakla nikech ng'eny marwa e teko marwa. Mopogore kod mano nyakwayo Gajwang' duond bura mar ODM ne hingo hike mar 20 ma notimore mana dwe achiel chiegni ka jatend ODM Raila Amolo Odinga nosenindo. Pogruok malach ahinya noneno e nyasi manyo bedo e kaunti ma Mombasa mano chieng' tich abich kanyakla kod chieng' ngeso ma te timore kini ma johera mag ODM wacho ni to weche mokikore gi ng'iso nang'o dibed ni ndhadhu mar machunga mar ODM ni dhika gima rumo koso nang'o koso lwenje ma iye gi gin lwenje mang'iso chuny mar demokrasia ma en mbaka ma sani koro odhiero jorieko wacho kendo en mbaka ma sani koro igoye iye matut ahinya. Gavana ma Siaya James Orengo nyocha tiyo kod thuolono e romo makamano ka owacho ni adieri makende siro mar ODM chal ka gima bayo gi moko kuom jokanyo mag ODM kowacho ni ODM nong'e gi kite moro ka ochuno ni ji biro dok e ndara to mano ema biro ng'iso ni mane ODM ma timore kinde ma youth leader ma en party leader mar ODM bang' ka nyocha osepuodhe ayanga nyocha wacho ni milion maduong' en achiel mar oganda mag jokanyo mag ODM kendo bet e sirikal ma iluongo ni broad based government. Nyare ma nyar jakom Raila Odinga Winnie yande biro tiyo kod thuolo makamano matemo jaro ni ng'ama ne nyalo tego aiti mane mako sirikal mar manywanda ni nen mana wuon gi ma osenindo kogote rubin jo ODM masani oneno kaonge kod nyalo manyalo teno ODM kata tege e yo mowinjore e apaka magoye e broad based government. Winyane kaka James Orengo gavana ma Siaya oloso e wachno ema bende chakono chenro ni okinyi makawuono nyakwara mogi. There are people in the party, they are behaving as if ODM is the one that needs Ruto. Is Ruto that needs ODM? Kwa sababu ameshindwa. I'm not afraid to say. I'm not afraid to say. I have nothing to fear but fear. Thuol onge goke nyatieng' otiyo gi nyatieng' mar diemo jatend piny William Ruto ka ong'ise ni onge gimisetimo kendo nokoluoro ng'ata ng'ata ojachir. Jomadongo mae mago moni wachak godo kinyi makawuono ODM e kind ODM gi jatend piny masani ng'ama dwaro wadgi moloyo. James Orengo wacho ni en jatend piny ema dwaro ODM moloyo kaka ODM dware. Ipeja Ado ni no king'eya. Ochumi ati matir. Ado ni kete rachungi. Ochumi ati matir. Ero kawano, VOJ mokwongo en poch gi pak ne chama mar ODM. Kuom bago budho mara tipo manye gi bago e boma ma Mombasa to gi Makilifi. Mar ng'iyo ni to kuom higni 20 gisewuotho nade to kendo higni mabiro gibro wuotho nade.
ahinya to ne jogo manye obeti aput manye chano chenro ni jakom mar party Gladys Wanga, party leader Dr. Oburu Oginga to gi ofise mamoko nikech keto budho aina ni ok yot to inyalo paro ni en gino manosechan to en budho manigeno ni ogai mar ODM ma osenindo Raila Amolo Odinga nonego bedie to nikech Nyasaye notimo kaka berne koro Raila Odinga nyonge koro en budho manyochan ka pod gin gi rem pod gin gi lit to kata kamano nyegi keto budho maratipo ma johera mag ODM nyoyworo karomgi aparo ni kawuono gokinyi ang dwano time audit ito jomano odhi bende giseduogo te koso moko pod odong kama odong to agenda geno man koso jodera no lal kodge Mombasa kanyi koni kuingia diarusi kutoka ni matanga wuok tekega koro mano bende nyakang party ngini to jite manyodhi odok nono to jibro ywak ne gi mang'eny koro gwenge visa expire ni to ng'ane nuoro Mombasa to koro poko duogo en jumba dek to ng'ato koni pod en Mombasa weche mag party koro mano nyaka ging'e but penjo mi penjo ber VOJ ni to kaluwore gi kaka governor Masiani oloso kind ODM to gi William Ruto ng'ama dwaro jowadgi VOJ jogi dwaro rete siasa en kisera ma ng'ato ka ng'ato wacho ni anan gima inin gima to gimwa dwaro cha wayude nang'o so okaparie ni Governor Masia James Orengo ne ni kare mar wacho ni Ruto needs ODM needs Ruto ODM needs anybody nikech sani gima ODM wacho ka winjo kaka jotendgi loso en ni giwacho ni gibro loso sirikal manyien kata bedie e kwethno mabro loso sirikal mangiso ni ng'ata manyalo konyo gi chopo kanyo en ng'amon gidwaro Ruto bende nikech en jatend piny masani to odwaro tam mar ariyo obende odwaro ang'o ODM so kinyal chung kamoro tiwacho ni ng'ato dware nyawadgi moloyo jogi dwaro rete nikech mane kit siasa emomiyo ineno kata ka Rigathi Gachagua to gi Kalonzo Musyoka to gi Eugene Wamalwa to gi joma moko bende go mbaka nikech gidwarore gimanyo telo mar ang'o mar piny Kenya emomiyo William Ruto bende ni mna kare mar manyo ODM to jo ODM bende ni mna kare mar manyo William Ruto nikech ka gineno ni mane ngas mabro miyo gi content piny Kenya mayot to mano kema gikaw nikech party mar siasa gi ok losgi mar go mbaka to gi madho chai to gi juice to gi sikonj asta ngidhi dala iloso party kidwa manyo godo tend piny mano e the ultimate goal ni duond bura mora mochake piny Kenya ka kopogore gi moko michako ga mag nominations mwang'egi moko bende nitie mag loso pesa michako ndalo ma nominations kokayo to koro gina yudo kaka do ka jo ODM kae magibete ni ng'ama ginyo chwanyo tan gi party mago loso pesa lakini duond bura kaka mar ODM gimomiyo nolose higni 20 ni en mondo gikaw tend piny Kenya an gi penjo kanye matin mandonego bena chako go ka e kit nyasi mar ringo higni 20 gi bene gi ringo e line mar theme mar event mar gino koso nen mana bayo mar go kor koso nen marang'o kana neno mokwongo ne en ni to ne gidhi dhialo Raila Amolo Odinga to giparo gigo mane gitimo ang'o mano osetimo ne piny Kenya maparo ni mano bende nyotimore okenge manao to nikech en duond buch siasa no nyaka timo ang'o nyaka go nyok en buch kanisa nyok en buch jofwambo nye en buch siasa to buch siasa manye gidhiye ni ne en mar nyiso jo piny Kenya ni gin kaka chama mar ODM mae gima giparo mae kaka gidwa wuotho nikech gini biro kuma koro wacho ni ODM nyaka koro lok tanga nyaka koro rwak law manyien nikech ogai margi manyoumo gi Raila Amolo Odinga koro onge koro joma nyom ni lemo to kendo manya tayo chama ni kadhi mbele nyimiyo thuolo mauyanga ni kore udhi mbele gitimo gitayo party emomiyo nyeneno kabura manotim tich ang'wen godhiambo ji nyochamo muma party leader na bende en Gen Z Oburu Oginga nyochamo muma mowacho ni an kaka koro miya nafas mar bedo party leader mar abro tayo
mana kaka Raila Amolo Odinga ne timo ang'o ne dwaro. Jakom Gladys Wanga nyocha mumuma to gi jolupre to gi deputy party leaders manyiso ni nye gichako wuoth manyien ka Raila Amolo Odinga timo ang'o onge. Ang'e ni weche ni owachi ang'e ni ma bende penjo mibro penjo ni to pogruok machalo manyo neno mar paro cha en ang'o. VOJ waduto wanka wase experience gimiluongo ni grief kata lala. Wase wito jogo mwageno jogo mwahero. Ting'e maber ni tok wito ng'ami geno ng'ami hero. Nyaka bedie nafas ma ng'ato ka ng'ato dwa wacho gima ni e chunye mondo fuongre. Ka tok Raila Odinga kano osetho to ike mna bang' seche 27 to nawawacho kendo namnya par chieng' moro ne wan goguye studio to wacho ni jo ODM nyaka miye nafas mar ywago Raila nikech nyok gi ywago Raila. So emane nafas mar jo ODM ywago Raila nikech Nyayo nokomigi nafas mar loso bondo bende no yier mna ji matin maloso. To ng'enjo mane loso ne somo speech mondik ne gidikore. Koro Mombasa kae manye giyude nafas mar wacho gigo manie chunygi. So an okane ni ODM opogore, okane ni ODM sijui no balore ni ji nye ywak, ji nye golo gino mabro miyo gifuongre tok mano. To nyaka wawinjire ni party nege structures. Magigo duto manyo wachi nitiere structures mag party. To structures mag party gi okapari ni gionge nafas kata oteku mar timo gino maber. So an okane ni ODM samoro ji dwa wacho ni ODM nyo opogore siji jomoko nyani ywak. Nene mana ywak. Erokamano. Nyakwara mogi waka oywe matin mar saa 3 okinyi ma kawuono. Aneno ka saa oringo matek ahinya ma en kaka wanene med mana kete ka iparo nade ewi wach mar kikruok mar weche manyo wachi kod jo ODM e nyasi maringo higni 20 kete mana ka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige, we museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax, tiki, taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Wawa. Radio Citizen. Radio number 1. Radio number 1. I knew that whatever happened was something that I could explain. In fact, I thought I was going to explain. But then the whole thing just went south. And I just got drowned in it. And whatever happened then happened. But resilience, that one I should thank God. Watch this story and more. Download the Citizen Digital app or visit www.citizendigital.com and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen.
Dhako muol kadonjo, matiende ni bedo ni ng'ato ling' e kinde ma owendo ok ofulo ni omuol. Samoro en kod kido mamoko. Mondo mi yud thuma mar Exna kaka skiza tune mari di star 860 star 418 hash. Ramogi TV e audio thumbe duto. Bende isebedo gi siso mar ng'eyo gigo matimore alworani. Sama gari ofundoro ji mang'eny, koyudo hinyruok to kata insurance temo hepo. Obed chenro mag sirkal, obed masira mayudo ji kar tich. In safety mari, ni kanyo. Nonro mamulo ratichi. Somo kende oken kamoro mibro wach ni ng'at mosomo ni dongere wacho ni ng'ani succeed in life. Wuok tich ka wuok tich. Iro curriculum design uchinj e chenro mar rameny piny sa 1:30 otieno. Wan oganda luo nyaka wakoro waneni to be wanyalo bedo gi kembni. Nyise oganda jo Kenya gimonjo be ni giwinjo kuomi. Ka ikelo nigi Lydia Okeyo. Nyakoro ng'ajo ng'atwak mar rameny piny. Chik by Mana kamano waduogo kendo nyakwara Magajwang' kendo wan gi geno ni kodwa podi watemo ng'eyo wach mar bura mano bedo e kaunti ma Mombasa kod Kilifi mar hingo higni 20 mar ODM at 20 gin kanyakla koso iparo nade nyakwara Mogi ote mag jopiny ng'eny ka Wuod Mwalimu iwacho adier makende kara orengo dwaro ang'o. ODM cannot make it alone to bende thoth joluo ok nyal dhi loka cha. I think Ruto is the best bet towards 2027. Okondiko nyinge ka Abdalla mar Katito en adier ni ODM muro bed gi teko giwe jopiny oyier joma gidwaro wach mar asoya giwerego mano kako nene. Abdalla dhi nyime ka wacho ni adier ni jofwambo tiyo matek kendo onego mi luor makende. Gavana wakasuru mana jogi mondo mi ng'ama ok oyore nyasi maru to en bende enotim nende mbele kanyo. Amor Jared kawuok North Ward iwacho kanyo ni twak ber mokalo maka joma ODM needs Ruto and Ruto needs ODM. Gigi are inseparable. Okay, machielo ka wacho ni maka jomo oyawre. Nyalo bedo ni nitie lweny moro mopogore gi lweny ODM ni. Nikech gima Winnie Nyo wacho gi gima Oburu wacho gin gik mopogore. Was that the best platform mondo osok wuon gima odong'? Gini litna poda yuago jakom kinya dhi opoda farm. Okay. Wuoth maber osiepa pod Kenya nigi ywak, piny Afrika be pod nigi ywak, piny mangima pod nigi ywak. ODM manyocha ogwel e sirikal ema onge owe pogo itwa gi bete base government. Giwe Honorable Sifuna owuoye lo ODM, Gilbert Olik kawuok Awendo. Okay. Machielo wacho ni VOJ, the major undoing mar ODM party, everybody is allowed to parrot. ODM has its structures. The same Sifuna makoro nye wuoye moke korecha emanyocha somo resolution mar Central Management Committee on 27th of October this year, and they said they are endorsing working with the government of the day. Angoma olokore kendo gine magiwe kiko it jopiny kod nono. Okay, wach moro kanya ng'ado oko nikech piny pod okinyi jo kama gigitere mana mos. Maka juma nya afwenyo ni nitie jo ODM moko maonge kod gimidongo ni emotional intelligence. Of course, Senior J Bonyo wacho ni pod giywago jakom nyaka karang'o. Life has to continue and we must strengthen the party. The party is based on its numerical strength. To watch ajimi wonya mayanga mar chako dok ndara odhi ndara kende. Aparo ni Victor mano to wanyalo mana go wiye gi kanyo mar jawinjo no. Mo penje ni to ibi yuag nyaka jakom nyaka karang'o.
jakom ibiro ywak kuom higni mathoth mabiro. Ng'amo ka okwache to tiko ywak ne gi kanyo dhi adhiya. Ng'amo tieko mare. To mane momiyo ji pod dhi opoda nyaka sani. Ji pod dhi kang'o ka Jaramogi nyaka sani. To Jay owacho kacha ni ji te ne ok onwang'o thuolo mar ywago jakom. Ji bende gi formula mopogore opogore mag ywago ng'ato. Jakom bende ng'at ni neno video mar miyo moro ka ne tomo ywak e ode kacha koparo. To nitiere ji mang'eny tiwuoyo godo ma samoro jawinjo no ok ong'eyo. Ji mang'eny pod hinyore e udi. Nitiere jok manyicha jakom ne support directly. Ma jakom donjo ofise tiwinjo ni orne ng'ani 5,000 kibira kacha. Orne ng'ane pesa mar yath. Koro ng'at ka ng'ato ywago jakom kaka odwaro, miyo nyaka wawene dhano ywag jakom kaka gidwaro. Jopati ywage ka girwako law machungwa. Joma jopiny mabe samoro mang'eny maloyo josiasa. Josiasa bende nosewacho negi kacha ng'at ka ng'ato ong'e gima otimo nade. Ong'e gima oywago. Koro ywago jakom biro kao thuolo malach ma ok nyalo wachie ni nyaka karang'o. Erokamano ahinya. Sidia, ok ang'e ni nyalo wacho ang'o, winjo kaka jopiny owuoyo ni ODM gadieri dwaro jatend piny be dwaro ODM. En mi ata mi. Erokamano. Achake mana kama ne obonyo ni political parties iloso mar manyo telo. Kendo tend piny. ODM kani ilose kendo dier mani chake ne gichake ni gidwaro mondo gikaw telo mondo gi ne kaka ginyalo loso agenda mamargi. Onge political party miloso mondo bedi opposition. Onge political party miloso mondo ji oringe ndara. Political parties iloso mondo ji odonje State House. Kaka udonjo manopogre. Sani an gadiera ni kata jo ODM ma jomoko mago koko kata orengo. Sani onge ng'ama nyalo wacho ni wadwa woke nwawuo guru. Kuchopo sa wuok kata ilikori luongo bura ni koro wadwa make this very tough decision walando nwawuok. An gadiera ni jogo man gi paro mopogre boringo kendo kubibiro nikech ging'eyo ni party ni sirkal. Gima waneno matimore en mana ni party ng'ato dwaro dwache miluongo ni interest. Na anto samoro interest na ntie gima na dwaro to tama, ntie gima na dwaro to kayudo. Koro ka goyo koko nikech jasiasa gima konyo jasiasa en koko. Ko goyo koko kamano to en bendi iwinje kendo ipare sama ipogo lemo. Koro mane gima timore ODM en pogo lemo. Nitiere joma ne dwa lemo. Mana opog jo ODM to kono giyudo. Koro giparo ni sani koro ka jakomo onge, ginyalo go koko kendo inyalo pargi mondo go kodgi mbaka sama ipogo lemo. Nikech wasebedo kwa winjo nitiere lokruok moro manyalo biro e sirkal kae kata koko timore sani to koboro timore bang'e. To samo timore nitiere joma paro ni sama itime ni kigo dhogi iga bendi pari wacho ga ni guok ma ywake mi paro. Kok kigo dhogi to ng'ama bo pari onge, ng'ama biro ng'eyo ni ng'ane ni kacha ten bendo nego ber ni pare sama wapogo lemo. Koro gima timore ODM no en normal. Kendo ne wacho ni jaduong' konindo e dala to koko kamagi nyaka timrega kata obed mana ni jaduong' e gweng' gacho nindo tibone no ka nyithinde chako yware koko nyalo gore ni lo man ema miyo ema dwaro ane mano ng'isa na ka ologno ndalo mogi kapok owewa lo mani tok dala cha maja to no kwarwa no wacho mana no chaka kwarwa mana akawa kori neno kasa mipogo mwandu jaduong' ka jaduong' nindo koro ji go koko to bang'e do giduogi go mbaka wacho na jaduong' owewa to wapogre urigine e yo makare ng'ane kauma to gigore ba gichop gi bill consensus ba giwinjore koro kata gima timre ODM ni biro chopo kama gibo winjore gima ne ok gitimo maybe ok ne gigo mbaka sama ne gigo mbaka in National Governing Council ema no go gigo mbaka to gitimo resolutions to wajo sama ok piny sama dhi kuom jo piny to wasomo resolutions gin magi declarations mwatimo kaka samani wa mark ODM at 20 to ka nitiere okwa winjire paro to pod wadoguru Nairobi wabedru wagouru mbaka wane kaka wanyalo dhi goyo mbaka gi Ruto nikech Ruto dwaro gi to gidme gidwaro Ruto nikech gima ne jogi te interest mar jogi en achiel en mar pogo mwandu mag Kenya mi wacho ni gine sirkal gi etend piny koro ODM dwaro Ruto to Ruto bende dwaro ODM nikech agenda mar gi en achiel en mar manyo telo mar piny gima timre en ni gima bo timore en ni nyaka Oburu bende kanyo kawo telo nyaka miye time mondo kaka odonjo nikech Raila ne ng'ama nigi mbi nong'e nomako nigi winyang' koro Oburu be nyaka mi time mondo ogo mbaka gi jotelo ma en gono oneni to ng'ane samini jatelo kibete mesa samo go mbaka to koro bende kineno pach ng'at ne ojeja pachene kamae abo luonge monago kode maka bonyo cha pachene kamae Fred cha pachene kamae koro samo chako kamae to tungni gi nyalo bede
to an gadiera ni youth leader mbele kae ibro kete makoro jo osesomo jogi bo osemiyo jogi oseng'e pach jogi makoro samo o unite gi oketo paro masama koro dhi gomba ka gi Ruto to gomba ka gi Ruto kaka party leader nikech party ok nyal bedo gi 2 or 3 spokespersons. Party nyaka bed gi spokesperson achiel makose wacho ni ma e yo mwaluwo to yo mwaluwo to wacho kamano kose consult all leaders many within the party magi kawo yo achiel ni kata ko ber lakini in the best interest of the party kicho somoja no under interest mara ne lakini now in the best interest mar the party ma e yo mwaluwo mondo kwa dhi gomba ka kwa jing kwa chwiny kendo kwa tegno kikidhi e mesa e negotiations ka in week kidhi kanyo ka ionge gi teko yudo ka jo mibiro go gomba ka dhi mai muya kendo gimi wuogo e mesa onge koro mane omiyo nyaka ODM mi Oburu Oginga teko mar dhi gombaka nikech ko dhi gombaka kaka ODM ne en achiel kendo jogi duto nie toke to dhi biro gi matunda mang'eny monyalo miyo ng'ata madwaro yudo to ka gidhi kacha ma ng'ata dwaro ng'ata go koko to matunda midhi miye lemo matin ibo miye lemo in kaw ma idhigo modong' ni adhigo gombaka gi jok mago koko tok chiel ka lakini kidhi kacha wacho oyo ODM en achiel to ODM osepuodha ani jama ng'ama go kodumbaka mag ODM go miwa uramiya mondo wadhi wapogre kocha kaka chama nikech political parties iloso mar ka hotelo oklose mar goko kendara emo miyo ka jomoko wacho na ka jim dwa go koko dwa dhi dok ndara to dog kende nikech waseyudo nafas mar bete sirkal mwane wadwaro nikech ultimate goal en donje sirkal to nyicha waseyudo to wasereno ka bende donjo mwadonje sirkal no jowa moko oseyudo lemo koro jowa moseyudo lemo go ema koro wanyalo paro ni bende nyalo konyo mondo lemo magiyudo no bende konyo jopiny. Erokamano. Gima jawinjo moro yoka Senior Bonyo ni jomanie sirkal gi wero chorus mang'eny mar broadbase molo kako nene no ni tich. Dibe ni jogi loso mana mokgi. VOJ apa ni wan kaka jofwambo wan gi tich matek kech chiel kuom gigo monego bed watimo en ni wacho ne jopiny to sirkal osetimo ahinya to kaluo nikech koro weche mag broadbase gi ng'enya pimo negi ni ang'o mosetimore. Nitie gik moko ariyo. Mokwongo nitiere jotendwa moyier manwagone gi kura gin MPs gin MCAs senator governor human ma wacho ni nyaka nyeu giriwore ODM to gi UDA kata Kenya Kwanza nitie ber moseneno okrach ber ndi ineno nikech gine duond jopiny to gine magigo mbaka nikech sama gine bunge to kako ritimo weche mag budget gine magidhi to giwacho ni wane wadwa kama gibiluongo ni budget proposals gitero to gidiscuss to pesa itimo ang'o ichiwo emomiyo ineno ka kinde makalo pok apani kalo dwe achiel kata dwe ariyo chairman ma budget and appropriations committee Sam Atandi nyo wacho ni pesni magimiyo kera mag loso ndeche kaluo en makama to dhi loso ndeche ainagi ang'o miyo wacho kamano nikech office maengo e od bura ene ong'ala manyime mar neno ni pesa watero ne kera pesa watero ne kura pesa watero ne jo rerek to pesa ni dhi timo achiel ariyo adek so nyaka giwachi nikech gine magitimo ang'o gine nikech ok ibi paro ni Wandai bro wuok e office to Wandai dwa wacho weche rerek to Wandai dwa wacho wach Kengen you see so onyalo mna wacho on an overall area but jo od bura manitiere committees mopogore bende nigi that information to gikonyo lando ne jopiny. Budget making process is also a parliamentary obligation. It is a parliamentary obligation. So maendeleo itimo gi pesa ni poge od bura emomiyo wajumbe wagi bende sama in mujumbe to mi ndeche kata dek kata ng'wen to mi pesa mar rural electrifications nyaka idog ne jopiny tikone gini e budget ni watimo kama so nyaka giwachi nikech adira makende VOJ giyudo gigi nikech winjruok maber ma ODM ni godo gi Kenya Kwanza. Mar ariyo nitiere jowa mantie sirikal moyier
gi sirikal mondo tinege. Nya neno list moro mar joluo ma sirikal mar William Ruto seli. Gin dhano madhi mna mia momako lemo mopogore opogore. Nitiere joma nitiere state corporations kata parastatals, nitiere jok ma gin directors, nitiere gimako lemo mopogore opogore. Mos homa moro nyumia Kisumu ka pole sana pokorumo. Koro jogi bende gin nafas ni kamora mora ma gidoke miechgi. Gibende giwach ni jopiny ni to ane department nani. Ang'oga mwatimo makonyo oganda. Nikech king'iyo wan gi cabinet secretaries ariyo ma joluo. Wan gi Opiyo Wandayi to wan gi John Mbadi. King'iyo PSS apani wan ga 4. Wan gi PS mar Children Welfare Services Karen Agengo mawuok Kisumu West ka. Wan gi Dr. Oluga mawuok Rarieda. Wan gi Ruth Regina Kothombam mawuok Bondo. Wan gi Raymond Omolo mawuok Homa Bay. To wan gi nani Cyril Wabule mawuok Migori. Gin bende nikech ineno kaka distribution otimore kila county makaluo nigi PS. Gin bende giwuogo ko mondo gilandi nito sirikal mwatiyo neni ang'o mosetime counties wagi. Cyril owach ni Migori ka ng'atimore, Ray owach ni Homa Bay ng'atimore, Karen owach ni Kisumu ka ng'atimore, to Regina Guluga bende nyaka wach ni Siaya ka ng'atimore. Gin ginafa to gi directors mathoth. Wan gi chairman Kenya Sugar Board, wan gi jomoko e AFA, wan gi jomoko e boards kaka mar National Oil kuma koro mera Albert Ojonyo nitiere. So gin bende gin nafas nikech kuma gibetie ging'eyo nang'o ma serikal timo. So jogi bende nyaka wugo koko ni komiyi office tini ka office no ibetie ni in gi dereba to in gi mitoka tiyaw ni dhot to kidhi airport Kisumu tibete VIP to kichopo Nairobi kae to mtoka chako kawi oken mano kende. Bete sirikal en siasa. Public service gin mna jomonde gi Public Service Commission. The rest moyier malwet sirikal lwet jatend piny ochope koyieri. Weekend we go golf Nairobi ka. Weekend we bete dho beach Mombasa. Weekend dog dala pimne jaluo nito sirikand ni osetima ng'o. Mane kibro konyo William Ruto? Mane kibro ndiko social media ni 2 term to ji ong'e gima 2 term no tema ng'owa bro nyiso. To kape ni in gi nafasa inano to aneni mna today I held consultation, had the pleasure of indike mbui. To gima sirikal ne timo malong'o ok inyal dhi wacho ne ji kaluo. Then ikuodo wi sirikal mano mi tijno. So jowagi te gin gi nafas mar wacho. To mogik mabende nyaka wachi en ni nitie pogruok ODM goganda luo. Samoro ji gomba kakawe ni gini en achiel. ODM oting'o nyaka joturukana gi jo Mandera gi jo Garbatula gi kuonde mamoko go. Lakini oganda luo en achiel. So wang'i uru ni oganda luo ne ang'o ma waseyudo e wuoth makoro waneno ka jowo kete sirikal moko yier moko gwel. To jo ODM bende mna kaka SG to Gifred wacho bende nyaka penjre ni gin to ang'o ma gidwa timo nikech iwacho ni ODM ni en party moganda luo hera ahinya. Gin bende nyaka gitim ang'o, nyaka giwacho ni to ang'o momiyo nyaka oganda luo med bede ODM nikech parties to ng'eny. Ma ng'ata jaluo Eric Fodin MDG koso ni aparo ni kani chako ODM wane jogo mane okuongo founder members namba mara kuchopo kata 100 azongizo no wane joma nokuongo ODM kana party certificate obiro kaka Lonzo Seringo gi ODM Kenya certificate ka en Machakos to Raila oyudo party mar ODM wan manonyiswa ni wandik kaka jokanyo mokuongo to poka wuok e ODM to mana kama Asini Abonyo wacho ni sami donje sirikal ntiere deliverables mimi kaka jatelo momi tich kata en jatelo mari migawo kaka CS kata NPS tachiel kuomgi en nyaka iland ni oganda plans mag sirikal nyaka nyis oganda ni kaka wan kaka sirikal wadwa timo achiel ariyo adek higa mabiro wabotimo magi mano is one of the deliverables mag moyudo telo e sirikal. Omiyo gima ji wacho ni joluo go koko
joluo go tiyo mana, jotelo go tiyo mana tijgi. Aparo ni ji ong'iyo ni jaluo onego bed ni bedo oko ka ichweke jikon, to jaluo bedo oko. To sani koro jaluo bedo e jikon kama ichweke kaka koro John Mbadi. Kise donje sirikal, onego bed ni koro you are part and parcel ma sirikal, ma agenda ma sirikal emikawo kaka mari. Kendo inyisogi ni kidhi kata chokruok, komi kata idhi kata kanisa, to mi nafas ma loso gi oganda. Gima nyaka ine ni itimo kendo iwacho, to itimre gi sirikande te okenda sirikal mar Ruto. Nyaka inyisi jopiny mipango mag sirikal ma ni e migawo mari gi gima sirikal dwa timo. Kata oganda ma intiere no nyaka ipar ni kama ne walime kae e gweng' ma kae ni kata koro in Siaya. Nyaka inyisi kin Siaya kilemo kata kanisa moro Siaya ka jatelo. Nyaka inyisi ni kama wantiere ni sirikal ni jotimo 1 2 3 itok kanisa kae. To bende sirikal temo timo 1 2 3. Mana kaka telo kata jakom mar budget no onyiso wabo kendo lando ni sirikal oseketo nderni mang thoth idhi go lam. Gima pokno otimre ndalo piny kaluo. Kitimo kamano ok onego nene en koko. Ini nyiso mana jopiny mipango ma sirikal ni godo mar loko ngimagi. Erokamano. Oseduogo Nyakoremgo Jwang' Ramogi FM kar chuny jaluo. Mago to ne gin mana penjo mag jopiny ne penjo. To ne watemo mule mana matin nono. Kawadok kama ne wantiere, sini nitiere kamoro ni remo wago kanitemo lengo wach mar kata temo wuoyo wach mar ODM higni 20 gi kaka ODM onego bed ni koro bedo gi nyasi manyo bedo odira mokalo chien. Iwacho ni macha ne ni yo mane jo ODM moko ne yuago jakom. Kare. Yuak opogore. Yuak debe sauti moja. So paro machalo ni no opogore go gin kare. Taparo ni gimomiyo mano be nye timore mana kaka SG owacho chien kacha ni ODM bura mane gibedo godo tich ang'wen nonego gibed gi resolutions manyi ibiro som. To gikoni nye wabedo kaka governing council to wawacho ni nikech koro wachako kendo wuoth mar higni 20 30 mabiro kama e kaka wadwa wuotho. To wadwa na wuodhni e tiende achiel. We mondo amedi ni gima bende nyo onego gitim kanyo mang'e ni buche ma biro mbele gi bro nyalo timo en ni mondo giler ne ji party structure. Nikech mana kaka jawinjo wa moro wacho to Fred gi SG bendo wache ni ok ng'ata monego bed ni lose lo party. Nikech samiwe ji loso kamano teka mchanganyiko mane Raila kwero DJ na pana leta mchanganyiko chatima ng'oa betie. Sama un gi structure mar party kamar ODM ni jok monego beni miyo priority mar loso gin mana ji adek. Party leader ma en Dr. Buru Oginga, national chairperson ma en Gladys Tieno Nyasuna Wanga, to gi secretary general ma en Edwin Sifuna. Ineno magi e jok ma party omiyo power mar loso ilo ODM nikech gine magi nyalo keto kokgi e gimora mora ma ODM dwa dhi timo gi ng'ato. Emomi ineno kane Raila gi Ruto wacho ni koro gidwa donje gimiluongo ni 10-point agenda agreement. Ka secretary generals no osewacho to chairpersons oloso to joma no kete kok ginen party leader mar ODM mandalo no nen Raila Odinga to gi party leader mar UDA stroke Kenya Kwanza manen William Ruto. No kodhi omanyo pondo Kaluma to kone ni biket sei mari. Mano kuom ranyisi. Ineno. No komanyo Oscar Sudi to kone ni biket ranyisi. Yes. Ne en party leader mar ODM to gi party leader mar UDA Kenya Kwanza. Mar ariyo gima bende nyaka tim ahinya to jok mar tinde party ma ODM ni ng'eni bende ok gitinda ahinya. Nikech gichopo kuma koro life begins. Kana ng'iyo gi gichomo life begins ka. Ok gin joma tinde momiyo nyicha mako lwenye ga Tito kokelo ng'ate studio to luongo ni youth ma ODM to mano ja lao 50. Youth nitie kuma giko uru ko ginga kende mo yiene ni youth ko ni youth. So kadicha ine kane ODM chakore to ne in youth. Wuora sani okin youth. To mage gik ma party onego med ket maler. Ni ji nitiere mokling mikpod gin youth mag ODM to hikgi to osegore gi wadgi gichomo 50 mago ok jo youth. Nyano kada mano kill ba ochung e youth league mar ODM ne wachni sakuru anya no ochomo higni 50 to mano youth nitiere kuma youth gike.
So giwene joma tindo gi. So jok masani gore ni wan joma tindo odi ok gitindo wuora mago jo supplements. Gikongo dendgi. Mago jo supplement gin jok mane ok achiem tok sa 12 o soup tinde ka madho soup ne chiemba mame bwana Okija youth. So party structure nyaka bed clear and my reorganization modium nyaka mondo giwuothi kanyakla gi dwara achiel. Doge gi bene wanno ka jakom ne ngima ne podo no chak ne gi ndek ne gi senior. Ne nitie ka jakom dwa dhi e usimo ka party to we lweta nyang' nyo. Ng'eny jok makoro go sani koko gi bende nogo koko ndalo cha nikech gima SG wacho cha ni gibende gidwaro. ODM ni mwandu. Sama in kode inyago mbaka gi ji mang'eny. Inyabeti e masa mipogo lemo. Inyalo dewi. Idewi. Mane gima ji dwaro. Unje na clip moro kaka pokamio SG gi governor kama bende mano Winnie Kaloso e nyasi mar ODM at 20 mabende wacho ni en gi to gi mokuom jomarito ODM sani ka okwayo ni NDC nyaka bedie mokwongo e kayal wach mar jotelo man gi oteku manyarito party e yo ma otegno. Wije na kaka Winnie Odinga nyoloso kaachiel kod duoko mane party leader omiye chieng'ono. People get confused and they act in strange ways. Lakini if anyone is thinking like that, wajue kwamba ODM inajenga na hatuna mchezo. ODM si chama kilichojazaliwa kama siri. Nasikia kuna wengine ambao wanatembea nasi mchana lakini usiku wanajaribu kuuza hii chama. Haiwezekani. ODM was not born in a bedroom. It was not made in a bedroom. So its future will not be discussed as pillow talk. It has been the heartbeat of the Kenyan people for 20 years. ODM was born from protest. It was raised in resistance. And the people of ODM have time and time again bled, sweat, and shed tears for this country called Kenya. People of ODM entrusted one person with the management of that relationship. And that person was Baba Raila Amolo Odinga. Those that are taking it upon themselves to manage it now, are they capable of managing that relationship? We need to go back to the people and have an NDC and see who the people want to pick to manage that same relationship. Winnie akisema ati Raila alikuwa hapo na sasa tutafute mwengine kusaidia kuendelesha hii broad-based government. Ninamwambia hiyo mtoto yangu tutaongea na yeye kinyumbani. Mana kama nonya kwa mgajwang DJ hapana leta mchanganyiko. Ni kama mchanganyiko bado ingali kwenye chama cha ODM. Mano youth leader Kaloso kod Nyare Winnie wacho nitie jomoko madwa uso party. Giwuondore ni gin gi ODM godiochieng' gotieno to giwacho wach mopogore. Ko wacho ni kineno kweth mag jotelo mantiere sani e ODM no be gin gi nyalo mar rito singo mar wuongi chal ka gima en gi to kokalo kuom penye no. Governor gini en wach mapek ahinya. Ng'ama noyiero joma ne rito party e yor kojolo e ODM ka? Victor, en penjo makidwa na duok tir. Jero wacho ne party ne nigi structures. Mana ni ntire founder mar party. Ma en jakom Raila Amolo Odinga. Jakom nyoweyo jok makoro Winnie gwere godogi. To kadwa donjo, kawuono kadwa loso kuom Winnie tichuna nikech pod oywago wuongi. Oyo oja chama. Wawacho mana wote monge weche manyo wacho. Samoro ntire jiri mamoko makamulo ne. To samoro ok nyal bedi maber nikech ngene kaka wanene ka kwa donji. To koro chuno watu nikech no se dhidore obire pao siasa. Kuro nyakang wadir ne adira. To kapok adiro ne Victor. Ye mondo mi atene gi kama je wachecha. Monda chiu poch gi pak ne duond bura mar ODM. Kuom nyo bago nyasi maratipo machalo kamae. Gini otamo party mang'eny bago. Delegates machalo kamacha pok ni neno ka Jubilee nyo otimo bede serikal morumo to pok notimo gima nyo ODM otimo. Koro miyo ka party otimie
nyasi machalo kamacha to nyaka migi wiper nyocha no temo gimoro mothech le gine ka paka koro ne okineni mondo iting dhano kweth machalo kamacha madhi Mombasa madhi reore gi jo Mombasa ma jo Mandera nyo nitie jo Kisumo nyo nitie Nairobi no wuok ma SGR nyo chuno ni nyaka med kendo geche moko magokolo manyo tero ji ndege nyo kuyudre madhi Mombasa kata nyaka sani jo maduogo nitie jo mapodo kwa mokocha kaka ne je wacho nyaka wanoni maber koso Adija gine nyalo lali jo kocha gi Fatuma gine kunde manyeni ndie nyonge koraparo ni secretariat mar ODM hotel gi oduro ngwen kawino gini ka jo moko timie maber to wakuongo yie mondo ni kae to timie maber eka koro waduogo ng'iyo to kuonde machoche nyalo bedi nekech Victor bedo ni nyo ginyalo loso budho machalo kamae sama giwitie kata wawitie jakom ji mang'eny nyo paro ni no onego be ni chor nyasi ni mbele matin mondo kiko timre kuom sani to gi wisdom kata gi rieko margi nyocha gi neno ni gini ncha en gima nyo pangi ka jakom chapoko nindo koro we watiek rekode ochiu ne gi thuolo bende mar yuago jakom ni neno ka jatend piny bende no yuorie jatend piny ok yuorie nyasi anyasa to mai ne nyasi mabende king'iyo budho mancha gin godo gotieno kama nyocha ne gidhiali jok miluongo ni founders jotene gi jok mano chako ODM nyo nyasi odhi maberie moloyo Victor mondi kao delegates maromo chiegni 10,000 mabedi gi duond bura king'iyo ka kitayo duond buche gi pacho kae nikech koro ODM ochalo gimobedo yardstick ma duond buche mamoko gi biro pimore godo koro gin bende gi gombo emomiyo ka ng'iyo mbaka manyo gore kuom thuolo ni nikech ing'eni iwachi bende mana ka in gi uma bedo ni king'iyo ute mag fwambo te chakre tich abich nyaka kawuono ni king'iyo gazete mapacho kate to duond buch ODM ne miloso kuome lead stories tegin mana ODM big stories gitegin mana ODM siasa nyaka los kuomi inyalo los kuomi e yo marach kata inyalo los kuomi e yo maber bedo ni losi kuomi no tini ine pach ji ma king'iyo chakre stations moko ma ok adwa luongo nyingi ka nikech ok gimiya gimoro matin mondo los kuomgi en ni jogi te jok manyo loso marach gi maber baka manigo en bak ODM bedo ni nyalo go mbaka ni Victor jedi maloso kuomi mana kaka ne je wache ni kata weche mag jofwambo gi samoro bende iloso mana kuom ng'ama nitie ng'ama onge ok los kuomi omiyo poj gi pak ne telo mar ODM kanyo youth leader otemo mo kelo jogi te kanyakla berbere no kelo gi mondo mi gilosi nyime molo kane gilosi bunge mangat ka ngato lose bunge nyicha na winjo baka moro gore jo moko manyima bungu kamoro ema ka gidiri e kizungu bedo ni nyo jogi biro kai mondo mi gilosi e bunge mondo mi gilosi e nyasi manyo losi ni okelo gi magi gi ni nyithinde te ne oken gi mayot kanyocha na neno wanga gini Junet gine koidho gachokolo achiel jok masa moro ji ne paro ni ok nyalo romo wang' gi wang' bang' to jatelo ne en gima ber abire penjo ni Karwini kanyo pod aloso mana foundation man koro king'iyo tiyudo ni jok mawacho ni ODM king'iyo mutni manyo nitiere ere ng'ama nyo expect ni bang' tho mar Raila Odinga ni gik moko ne dhi mana bedo mayom e ODM gwerruok angum gagweche motimo kachien to nyaka ne beda ka nikech gigi gin gik manyocha gwere kata ka njaja kompod ngima tiwacho ga ni gwere to dhi koro okwang'eni biro gwere to dhi machalo nade adier mantiere ni pogruok mar paro to nyaka nyo obedi nikech ing'eyo ni e duond bura mar ODM ka e Victor nitiere jomoko manyo chiegni gi jakom moloyo jomoko koro ka jakom onge to ng'at ka ng'ato temo riyore koro sani ji temo riore ni to bende digi nyalo bedi machiegni gi Dr. Buro Ginga kaka nyocha gichiegni gi jakom koro mae hinyo jomoko nikech jomoko bende goyo kwano ging'iyo future gi kisiasa king'iyo youth leader tinyo ka en na youth kaka iwinjo entiere no mabe ng'wech magineno gitero godo Dr. Buro Ginga cha dwa dhi ahinya koro ng'ato ng'iyo ni to ngimana kisiasa makiny chalo nade e ka nitiere ng'at ma samoro nyocha ne swayo ka jakom mako biro to nyono tiende jomoko ka magi kore siasa onyono tiende jomoko ka samoro wini nyocha ne nyalo beti maber nekech jakom nyocha wuongi onyalo gone simu achiel kata onyalo pimone kata kidwaro timo ari adek tinyalo kalo kuome samoro koro structures gi nyalo bedo ne matek emomiyo piedhruok gi ywaruok
gangum gi yiekruok gi pod biro medo timore. Ntiere bende samoko nikech Victor ing'eni siasa en interest. E jok mantiere ODM gi te. Onge ng'at man kanyo nikech ohero ODM. Ng'ato ni kanyo ntang'o motiye gi ODM ni mondo yudi. Koro ng'iyo ne bende pod onyalo yudo gima nyocha oyudo kata ka jakom onge. Mi kaka gini dhi mbele ntiere jok mabiro wuok e ODM, mano en adier mantie. Mak mana ni bingi ni to wuok giko ni jomoko nyaka wuogi. Ibingi ni jok mabiro wuok gi jok mabiro dong gi. Mbi margi chalo nade nikech thoth jotelo mantiere ODM gi Raila manyocha noloso. Thoth gi nigi uma gi pek ma gin godo mana nikech jakom Raila Amolo Odinga. Thoth gi ka koro weni mondo dhi orakre gi jopiny mondo koro gilosre gibedie gima gin giwegi to ok ginyal. Koro mima en ni koro gidonje reality stage ma ng'at ka ng'ato fwenyo ne kare nyo an ma kenda. To ng'at ma nyo riore samoro ka SD wati gi SD mondo kika luong nying jasiasa moro. Samoro SD ma nyo chiegni gi Jane. To koro Jane onge. Dhi chalo nade. Koro mae king'iyo to gima chielo bende kwano magore ka en kwano ma 2027. Weche mag obok mibichiw mag nominations gi. Jo siasa goga kwano chon. Tiparo ni division ni samantiere kiduogi ng'iye gi national politics. Aparo ni kokogo kata giberie to samoro bende biro gik mana kaka Jay wache ni ka gigo koko ahinya to William bende biro ng'iyo ni ubiro kuse goru makoro yom ok unyal konya lweny nikech ubiro ka ng'ato semuko lak wadgi ubiro ka ng'ato setuo tien gi from friendly fire ubiro fuoge ubiro ka jomoko ng'ato nose muko wang' wadgi koro ubiro ku yom ok unyal konya koro miyo lweny magore ODM no ber mak mana ni ok onego beni jiweyo jowete gi gisonga nikech kubiro ka samoro ng'ato suto to ok udhi konyo William lweny mbele kacha mana ka kiwinji penjo je ni to William gi ODM ere ng'at mane madwaro wadgi jogi gidwarore gi duto nikech en interest Mount Kenya osedhi mokadwa nuoyo ni to bende siasa ikie gima timore kiny koro kibiro ting'iyo ni kweth ariyo manyo nitiere e pogruok mawuok kama iyudo kweth motelne gi Dr. Buru Oginga masamoro jok maneno mantiere miwinjo go injili mar broad based kanyo ibiro yudo chairperson Gladys Wanga ibiro yudo Mbadi ibiro yudo Wandai ibiro yudo jok manie sirikal ma je penjo gi niya kapod ok wero nwago kinyi gi godhiambo ni wanie sirikal to bende wanenie ni adier wantiere sirikandni nikech kopogore gi jogi dhi every weekend mar nyiso projects ma jogi timo gik mitime gweng' neno samoro bende gineno makata ok iwacho negi koro ntiere jok ma kochiwo gokinyi ni naleko ni jakomo wacho kama jok ma kochiwo gokinyi ni simu mogik ane manogona jok ma kochiwo gokinyi ane mana wuoyo kode mogik nowacho na kama nowacho na kama jok ma kochiwo gokinyi ni ane man gi barua makoro jakom mae mondiko mogik ma onge mochako ndiko moro kendo neno ben maromo kode chieng' modonjo neno pango budho kode ni donja ni to ane makwanye koro japiny dog gik ni amago bende wayie mak mana ni ere kaka gigi loko ngima jopiny nekech ka gigi timore kamano to pogruok ok bi bedie ntiere mbaka wach manyo Orengo wacho ting'eno Orengo wacho gicha kendo wacho wach maber nikech ing'eyo ni sama jomoko bende pod penjie William Maria Adek to ber ne party nikech biro gik kama jogo konyo party gweyo dhoth ing'eni kuyie chon mana kaka ni winjo wawacho ni uyie chon Victor na nyisi chien kacha ni kata mana wendo ma podisero mimi injili to je inoko nadwa tiyo gi sera ahinya pod nyaki sungrie matin jakom ne wacho ni 2027 kacha ok wang'eyo tisungorie matin ekibedie gi nengo ok ibi adhiya ni an asebiro ichalo mende ng'at ma bende okonyi ahinya koro kata ka dichuno kawi lakini in bende itemo sunguri matin eka giko ibire mesa sama ma timore to bende ntiere jok ma penjo Orengo ni to ento kaka governor to setimo ang'o chien kacha eka ne wagoye mbaka mag mabe wanyalo paro ne jopiny ka mag jok manondiki e yo mane oko weche mag jothieth ka Victor macha pod ok obedo resolve nyaka sani koro jomoko penjo ni to in misiemo jatend piny ni ang'o misetimo negi e ground ka kae tibiro kuom wach manyo Winnie wacho Winnie nyaka parne malong'o ni jok mo nie party gi manyo otelo gi wuon gi nyocha noweka kendo samoro bende wuon gi
ma en jakom Raila Amolo Odinga ema noweyo jok mokwongo mantiere secretariat ne wuon gitiyo kodgi. Mar ariyo, jogi kotelnegi gi Dr. Oburu Oginga, nyocha party manowinjore mochako ratify. Wini onge structure mar party kacha onge kar nyithi Raila Amolo Odinga. Party mar ODM. Nekech gimamiyo wawuoyo kama party mar ODM ni bende bedo funded gi pesa jo piny. Giyudo political parties fund. Party structure ong'eyo gimiluongo ni secretariat, kaeto ong'eyo gimiluongo nang'o the national structures kamotingo delegates kamotingo chairman mar party magi jok mayudo konyruok gi resruok koa e omenda mawuok e ofukuni. Na temo ng'iyo structure to pod ok ayudo structure kacha kamoketie family members. Koro gin kata kanyo giloso kucho to ne gin wanga ni ncha ne giwito wuongi omigi thuolo, lakini structure onge kamoketie ne ang'o family members. Maka no nwang'o thuolo no gwele odhi yala kucho. To mano no yuda thuolo ni koro kaka jakom embende en ratiro mare kaka jakenya. Party onge kama Oburu yudi e thuolo nekech en owadgi Raila. Onge structure no ni an nekech owadgi Raila komera otho tane makao. Itemo wacho ni koro wan joko wako ODM ni wachunga. Onge kama party luonge joko wako. Joko wako onge structure mar party ni en mar jo Malindi. Lakini member ka member negi duol maromregi mar jakom party leader e party kanye mantiere nekech isedwaro wach koro wamidwa. Party kaka Jehoma Bay nigi ratiro e party e kaka Josiaya nigi ratiro. E kaka Joturkana be ni godo to e kaka jo Malindi bende ni godo. Koro kasa mane momi winjo ko Oburu Oginga daktari nyoko ni amar wini ni to wabiro dhi loso kaka familia. En abiro luonge mondo wagoye mbaka. Mano bende no dwa nyisi ni to samoro dipo ni kindo Oburu Oginga kata family mar joko Oginga dipo ni ntiere mbaka ma samoro dhano ok romie wach. Mano to koro mar joka nyalo wache kaka wanene ka nekech joka lose wigi. Gima nitiere en ni party mana kaka je wache nyaka yie mondo structures moketi mondo ti. Ng'at malose duond party jeyo sewacho moka dwa nuoyo to nekech chuna wawachni en party leader, en secretary general, kaeto ng'at machielo en chair mar party. Organs gitegi loso maka gisewinjore temo mineno kinde duto samoro ncha kose losi statement to jakomo chunkanyo to Sifuna timang'o ok ginyalo winjore ewi weche tem. To giming'e maduong' ka en niya pesa mantiere broad base ni bende jalomb ji. Nitiere jok manondhogo Raila Odinga kata ka pod ngima. Koro sani mose thone to de gindhoge machalo nade. Nitiere jok manoringe broad based kai mamoko otelo kata ne Raila maka Raila a Dubai to ido kane giseketo kokgi gi William Ruto. Koro Raila lao ma bangi. Koro sani ging'eyo kendo giwinjowa sani makoro jakom onge ni to chalie machalo nade. Gima duong' niya ntiere samoro William nyalo biro dong' gi jotelo moko to jopiny to dhi chalo nade. Koro balancing interest mar party gi balancing interest mar jopiny en gima nyaka jo party gingi. Kao kamano to biro yekore ayeka gwere agweya kamano to dhi, lakini structures mag party ka gidwa no dhi mbele to nyaka miluo. Kamano mopogore kod mano joma dongo jatend piny Kenya William Ruto no wacho ni kapod ngima kapod mako telo mar piny Kenya obiro timo kinde mar konyo ODM kokalo kuom network mabende en go malach ahinya. Kama kaka President William Ruto ne oloso e kinde mano yore nyasi mar gago mano kelo kanyakla jo mane ochako party mar ODM tarik 15 dwe ni higani nyakwara Mugajwang. Ka weche mag ODM gi pod wamedo ng'ianena poko ikore to kendo se ikore nyakwara mogi kama kaka President William Ruto ne oloso e wach mar ODM. I'm very proud that today, being president of Kenya, I have my roots in ODM. And nobody can take that away from me. You may not like it, but that is a fact. Sindio? Yes, you cannot write the story of William Ruto and complete it without saying he was a member of ODM. Not a member, he was a founder member and a deputy party leader of ODM. Are we together? Acha hiyo story. Sijui kama tunaelewana.
Yeah? Mnasema nirudi nyumbani, si niko nyumbani tayari? What is the problem? Sikizeni. You know, if, I mean, I was teasing, you know, after the elections, many of you may not know, as William Ruto, I was very sad. In this election, this past election of 2022, people were having sleepless nights. My team were having sleepless nights. Me, I was sleeping because it didn't matter to me who won the election. Mana kamano jatend piny Kenya William Ruto Kailoso nitie kabathe kamoro ma parone ok wayude maler ahinya kod Mugajwang. Manyo wacho ni obiro tiyo kod network mare duto tem kapod en sirikal mondo kony godo party mar ODM. Oloso ka president mar piny Kenya to ko ja ODM. Erokamano VJ king'iyo dina mar ODM we gik manotimore chieng' tich ang'wen gi tich abich. Dina mar ODM chieng' Jumamosi godhiambo ka gin magawa moro Nam Chumbi kacha. Jogo ne gitemo ba gikelo historia mar ODM. Ma gikelo Anyang' Nyong'o okelo historia mar ODM. Gikelo Henry Kosgei okelo historia mar ODM. Gikelo Mumbi Ng'aru okelo historia mar ODM. Gikelo Joho okelo historia mar ODM. Mudavadi bendo biro bo paro negi. Korika ker William Ruto oduogo otieko kaka wendo modhial. An gi pacha gino ka nene ok ni ne giparo ni historia no ne okele akela kanyo. No kele mondo par ni ODM. ODM sani ni higni 20. Nyiso ni nyathi manonyuol kochak ODM sani ja higni 20. Nyathi manonyuol ka ichako ODM sani kuro nyalo goyo kura. Oseromo goyo kura. To gikia historia ni iparo negi ni to gini kata kuro ugoye koko. Nyaka ung'e kama ne oaye. Kenda paro ka Henry Kosgei mane jakom mokwongo mar ODM no paro ne jin. Na winjo ka ji wuoyo gi ji uloso ka gi kacha. Lakini abiro ka monda parnu kaka ne wachako ODM. Kama ne ODM owuoke gi kaka wasewuotho gi kama wasebiete kae. Ruto bende kubiro wacho niya an jach kanyo mokwongo mane ochako chama mar ODM. Ba idho ngas ba chopo nyaka deputy party leader mar ODM. Koro nyiso ni samoro podi gin gi sentimental attachment to ODM. Nikech kichako ODM ne antiere kana sewacho. Nitiere buche manitimo mang'eny. Kiwuok studio ka kigo kona kama kichombo petrol station man kanyo bang'e kanyo. Nitiere magawa kanyo. Kama ne imadhe chai gokinyi ka jigo mbaka. Kidok kama nitiere kar budho moro kanyo. Kanyo ji ne budhe godhiambo ka jise go mbaka. Samoro ka ne oginyal chopo kae University of Nairobi kacha United Kenya Club. Kanyo bende ni madhe chai gokinyi. To ji ne chai ne invest ODM loso ODM. Koro nyiso ni gima giwuoye en ni chama ne wagole mabor. Nikech abe ang'eyo ni kane ochopo kama ne weche tek. Kane gini ODM Kenya, sirkal otamre register gi, ne nitiere paro moro ni mondo gichak nying machielo. To jokanyo mane kanyo nowacho ni wasetiyo matek. Waseluoro Kenya mangima. Kawalando ODM onge kaka kendo wadwa chako loso nying moro machielo. Koro mano jotelo mano chako ODM negi invest kabisa e party ni. Omomiyo ginyalo weyo mondo party ni odog piny. Mar ariyo wach mane Winnie Odingo wacho to gi wach mar Oburu. King'iyo ODM kendo jogo mosewuotho gi ODM kaka ne ochakre kaka wan. Wang'eyo ni ka Raila Odinga ne pok o make any decision to no penyi to bende se wuoye gi Oburu. Koburu wacho ni no Raila wacho ni kara rit mondi wa consult mondi kapok wa make a decision. To kane idwaro koro jogo joma ne dwal gomba ka Raila nong'eyo ni kapok idhi ir Raila nyaka ikal ir Oburu bi pimni Oburu bi convince Oburu ba uwinjuru ni mae to paro ni ler. Koro wakele Raila in the picture gombaka. Koro ok en by mistake ni ka ne wawito Raila to jogo mane ni ODM no paro ni kapok wadhi waiko Raila to wamanyu acting party leader. Emane giwacho ni wakauru Oburu Oginga mondo bed acting party leader kuom ndalo mathin wabogo mbaka no. Ok aparo ne en gima ne para ne Oburu ne kan koro Oburu ne nyiso ni e paro kendo gigo mane dhi mbele Oburu nong'eyo kendo Raila
king'iyo kuom siasa magisego nyaka ne gichak 1994 ka Jaramogi otho, Boburu biro MP ma Bondo ba nyaka sani. Pok nwaneno ndalo kata ndalo achiel koburu gi Raila opogre par ba gidhi public. E siasa mar broad base nicha nitiere tungni, nitiere joma ne wacho broad base ni wadwa wadhi kamae, to niyudo ka jogi osewuoyo timanyo Oburu wacho ni wan ne wasewacho ni wabed e broad based. Kendo gimoro mane Jay Bonyo wacho ni nyaka wapog party gi oganda Luo. Kendo Oburu ne wacho maber ni ODM oganda Luo oseneno ber mar sirkal nyaka gichak bedo e broad based. Emomiyo ineno ka jotelo manen kanyo nowacho ni waketuru Oburu mondo otawa. To kine giyiera nikech Oburu nitiere gima paro ne gineno. To king'iyo Winnie go Oburu en wuon Winnie. To chik Luo wacho ni ok inyal chomo ng'ama iluongo ni wuono atir kamano. Emomiyo Oburu nonyise ni mano nyathina wabro dhi go mbaka e ot. Mwan gi geno no Oburu gibro dhi go mbaka e ot gi Winnie mondo gikel manie party. Telo ber kanie tok kanie dalo. King'iyo jogo masani oluoro Oburu kendo mano oluoro Raila, nitiere deputy party leaders. Naturally en gani ka jatelo onindo kata owuok to one of the deputies ma idho ga malo. Tineno ka jogi in their own wisdom ne gidhi gimanyo Oburu bobiro. Jogi okipar ni kikipene gimor ni ugolo Oburu oko to Oburu keto kayo telo ni to gibende gin gi ambitions, gin politicians. To bende gitindo king'iyo. Osotsi potin. Saman potin. Arati Jaskunda potin. Tineno ka gibende gin gi ambition. Arati sani koro dwa dhi serve second term mar governor. Unya yudo kasama konya lure ga jo Kisibo yiero. Abdul Swamad sani obende serve first obo dhi serve. Obende en gi ambition kendo no wacho ni wabende uparwa uru. Joho kane weche koro liet Mombasa jakoro no chwako bucho ODM. Ineno ka Joho chumbo dhi owuoyo. Kendo wacho ni gini wane man wachako kikukela chaya. Mano nyise ni komo mi Oburu ni ok ni ji ok dware. Nitie joma ng'eny ma dware. Maka ka koko osewuok kaka no wuok ni koro Winnie go koko jogi go koko. Joma oko gibende bo dware ni karakom ni wabende wadware wan mono chako ODM. Kendo Joho wacho maber ni kane gin Kisumu ka koro dhi chake ng'ama ne par ne ong'e ne onge. Lakini no make contribution. Kosgei no wacho ni kane gigo mbaka to Karabalala no se lobby bo makasa magidhi goyo rally Kisumu. To Balala se wacho ni hata hiyo ODM itakuwa chama. Nyiso ni joma nigi stakes i ODM ng'eny mako ki manage to ibo neno ka koro weche mang'eny bo wuok. Mogik onge gima political party oluoro kaka yiero. No Winnie wacho no dwaro National Delegates Conference. Wangen the last National Delegates Conference man olosi no mar ODM Kasarani no kotimore. To mano Raila Odinga ne pod ngima. To Raila Odinga ema ne jo chak party oluoro, members no oluoro. To ne ok otimore. Sani kidhi iluongo National Delegates Conference kapok ukelo party kanyakla bo bedo achiel. Bende udhi yudo results modwaro. Mako e penjo masani jogo madwaro National Delegates Conference ODM nyaka penjore. Nikech kiluongo yiero dongo ODM jotimo yiero moro ka mar kor gwenge ochopo kanye. Kada mana kor gwenge pod nigi ywaruok mang'eny kabisa. Koro ka ywaruok pod ni to magi bende gik motimre ka Raila Odinga pod ngima mane en wuon party kendo mane jopiny oluoro. Mako wacho ni wacha no ka jopiny dok piny. To noko timore. To sani dwa luongo National Delegates Conference ka Raila Odinga onge to interest bende ng'eny. Bende idhi konyo party kose en gima odwa goye nikech kowuok kanyo waseneno ka parties mang'eny osetimo yiero to chopo ka kanyo to gima party barore. Chopo ka koro ng'ama unifying factor manen Raila nikech ji nohero party kendo jogo nohero Raila Odinga. Ka Raila Odinga onge tiyudo ka koro ng'ama nyalo kelo jogo karachiel dhi bedo matek. Koro sani pod ji omon mana kane wacho ni sani maybe nikech Raila Odinga oweyo kiye mang'eny ma pod ji ywak. Kiye ng'eny nikech jogo mane tegemea Raila i yore mopogore ng'eny ma kelo mirima sani to mirima ng'eny koro nyaka giwe gini kwe giwe Oburu Oginga otapati kaso ochopo ma koro weche osekwe mirima odok piny to ginyalo bede ot to gigoyo mbaka within the structures mag party. Okay. Erokamano. Gavana dwa medo matin kapok amiyo sini Jay Bonyo. Nitie gima SG kelo mabe nyaka wamed ne wiye ni to wisdom mane manomiyo jo party oneno ni Oburu mabende samoro jomoko neno ni yiki ogore gi wadgi
ni ema mondo ta party. One, jogi ne ng'iyo ni jok matindo gi komi thuolo gi wegi. Ka koro sani ema gigore kama. Dinyocha wachno ka warati emomi. Okaw wanga emomi. Jogi te ntiere kaka ng'ato osenyono tie wadgi ka. Mi eka gineno ni Oburu number 1 experience ma en godo. Lony ma en godo to giike. Onyalo ng'ado bura kaka ng'ama jaduong'. Sani kako neno gik moko samoro nyalo pogore gi kaka ng'at man gi interest mar nikech en sani gimong'iyo ni to stability mar party nyalo chalo nade. Jomo kech ing'eni kom maduong' Oburu sani ok dwaro bedo jatend piny. Thoth jok modong' jo wanga ng'ane gi te kikwano gi te gidwaro kaka gigo kwano. Jomoko dwaro ni odok nade governor tamariyo. Ng'at machielo ng'iyo ni ere kaka odwa bedo president. To Oburu ng'iyo interest mar party. Emomiyo kiwinjo gima SG wacho, jogi te mantiere ODM ka, onge ng'at mano yier gi delegates. Delegates mano kuongo ne men in black no gwedepe. Kaka no gwedepe ka gigite osebed kitimo in consensus. Kata mana Winnie Odinga no. Sani kikelo delegates tipenje ni ji adi moyie mondo dogi yala kama eneno. Samaro kata kura ma yala no konyal yudo. To kata kipenje to kura ma yala no kata kaka no yere yala kuno enie nade. Koro nyaka chopo bio temre gi ji. Victor, owach ni mogik ni jopiny gombo jogi. Kuom thuolo mar ariye jopiny osegombo rakore gi nyithi kiye mag ODM gi. Kuom thuolo mar lach niwinjo ka Junet wacho ni nitie ndalo ma certificate mag ODM ichiwe petrol station. Junet mane wacho okan. Koro moko ichiwe ndara, moko ichiwe kuonde ma luore mondo migo e petrol station tiene timo nang'o. Koro jopiny bang' wuok mar Raila Odinga ni jopiny ntiere joma wacho ni wayude thuolo makoro wadwa dhi rakore kod giri. Iparo nado mane ji oloro sikul kane kano wadu. Bas. Koro iye ka ntie jomago kwano mondo jomoko med sudore buto Oburu. Victor, kineno ka ji te dhi opoda, ji te dhi yuago jakom, nyocha wacho ni komachielo ni jomoko yuago tiko to jok moko temo sudo machiegni. Ntie joma temo sudo machiegni gi mama mondo ne en abiro. Ntie joma temo sudo machiegni go Oburu. Koro kwano ma ji go sani ni to ere ng'ama dhi influence Otiko. Otiko ni en ka Winnie, Otiko ni en ka mama, Otiko ni en ko Oburu, koso Otiko ni en kuom jopiny. Koro mae ma kaka ODM jobiro weyo mondo jopiny nekech sani ntie joma jopiny dhi ulo negi aula. Chien kata ncha jopiny oluoro Raila, jopiny oluoro jakom. Sani ka campaign biro chakore ibi ulni aula jopiny ok bigina ni konye koda ni aonge mana kaka iwinjo jakom kose yieng to je onge kaka gijawacho. Okone kona ni onge warruok ni na ole uwego kinyi. Warruok ni onge nekech ong'eyo ni sani koro nyaki nyisgi ni titima ng'o, nyaki nyisgi ni koro kopogore gi party nekech ODM ka kotang' jo independent biro bedi mathoth. Ka ok gitang' to duond buche mamoko gi nyalo biro. Emomiyo nyaka gimi Oburu thuolo gi wisdom gi lony ma en godo mondo ota party ochope ginga ora. Koro kaka gibiro kalo loka cha. To koro koda gibi kalo golalo, koda gibi gabal, koda ng'ato dhi idho gi to ting'o gi e gok gi ka kalo kod gi ora cha, mano gibiro neno ka gisegike e ginga ora. Erokamano. Senior. Satwe maringo speedy kawuono mana ni ama piyo piyo. Aochwat ilore mos. Nyaka wach kamano. Omiyo kadwa na wach mang'eny e weche mane Winnie owacho to gi kaka Oburu nodwake. But an gi gima luongo ni advice ne joma tindo e ODM maneno ni nafas kionge. Itie gik moko ariyo mar important political parties e Kenya ka. Duond buche mag siasa gi. Mokwongo gin ji, to mar ariyo en mwandu. ODM kuom higni duto mosebetie ose-register ji mang'eny ma en gi members. Jakom Gladys Wanga wacho ga ni it is the biggest political party in Eastern Central Africa. To mondi bed gi ji mang'eny go, mondi sustain gi e party gi gik mitimo, nyaka ibed gi mwandu. Nyaka ibed gi mwandu. Marito party. An kwayo na ne joma tindo ma wacho ni ODM omigi nafas. Nitie gik moko ariyo ma nyaka gitim. Mondo winj duondgi maber. Mondo gibedi ni samigo kwand ODM tiwinjogi. Ok en podium giwacho ni jogi timo marach. Gimobilize. Gitime member registration. Nyithindo matindo mang'eny VOJ. Onge chama. Gen Z minenogi. Onge chama.
gin chama gin social media ka to mondo winji duondi e party mar ODM kata party mora mora ipenjo gani ti wuotho nadi wuotho gi ji adi ana bede gina to sani ema gichake mobilization mar joma tindo gi mondo donje chama mar ODM chama gi magi heroni nikech ka gitimo mano to ka oluonge buche ma gidwa oluonge gi to gibiro gi jogi to gikoni ana wuotho gi dhano milion wani miwa uruduol mar ariyo gima nyaka gitim nyaka gimobilize resources ingeni jomoko ne penjo gani tang'omiyo ndalo moko Raila Odinga wuok oko ene pinje maoko gi orado gi ODM chapters ma diaspora tang'ango imanyo mwandu makonyi rito chama nikech kata pes sirikal ma Fred wacho samoro deko kaka sani osedeko nde nikech inyaparo ni Central Management Committee achiel kuom gigo mane giwacho ni sirikal mondo golie pesa no nikech party rito gi mwandu so gibed ni gibende gimanyo mwandu to gikete party ok ger gi likes party ok ger gi views party gero gi mwandu to gi ji mondikore ok gi bloggers ok TikTok gi jo TikTok gi jo Facebook gi jo Instagram gi gikone gini ndikre urubed jo kanyo mar chama mar ODM to sama gisendikore no to ka nitie gimidwa tim to koni jowete wan ji milion 1 kwa golo 100 wan gi milion 100 wanyalo timo godo gimoro e party wale mane kaka ginyalo gero ODM ni mana fas magidwaro no migino ginyalo yudo nikech ibiro gi ji tibiro gi mwandu mane kaka igero party erokamano jomadongo nago mni wadhi nyime nikech bura mar ODM at 20 ni ne nigi weche ne mang'eny ahinya sai mong'ado wan nikech naneno kata mana joko ma gin jo UDA ma ok gin jo ODM ne gino chuo chunygi nodonjo negi ahinya ma bende kisomo kuonde ma gindike gine mane dich negi ahinya molo kata mana jo ODM ahinya medwa allowance wadhi mbele jeni ka jatelo nika medwa allowance mbagoro biro ndanya kwa muka juange jomadongo bende wawachie giginya berte to nitie gik mokari omayie na monda wachi ng'ama no loso kek nyaka koro duok ne ODM pesa nyaka wacha ng'ama no loso kek nyaka duok ne party chama fair machok kek ming'ado to mar ariyo dina koluongie MCAs magwengu nyaneno korwako t-shirts dina kidhie gi t-shirt magwengu mano Maoma Bay ng'eny gi nyorwako t-shirt girwako t-shirt mar yuago Raila dina ok dhie gi t-shirt nye nitie dress waza mogo nyorwakre gala manyanto ene na kik gima nyako ng'eni kata mana stage nawinjo ka VIP stage Dias kacha bigi ngiso jini security gole uru joge sama party leader biro ichal ka gima ODM pogo puonjore gik moko event management gi stage management kata kineno kata stage ka ne giketo kom mar ker ng'en chik jo security bongisi okonego bedni kale tok mar ker erokamano jomadongo sawo ng'adwa ka winj kik wil ni gar mar nyuok ok mon wuon go tere chiro koro nyuok gar mukinyi nyaka tere chiro obiro tere gar mar nyuok ok moni wuon nyuok tere chiro pod nyalo tere chiro to nyuogni ageno ni wadhi nyiewe tich adek mondo wayang'e mondo wagage nyasi mar jofwambo gi keyo mano bi tarik 20 dwe mar 11 gani Serena Hotel ka kamano ni welo tema wagwelo biuru ka kibiro ng'eni bele ka twenyo god biro tami oriti makawuono nyinga en VOJ ware muru chieng' tich ang'wen mana Serena Hotel kanyo e nyasi mar jofwambo Welfare Association oriti masani Tot please more soup mano kende ke soup